adani ikonwa kae. Nibedo machiegni kod ogai mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga, Nyasaye oket chunye kama okwe. Kinde ma onodhi e negotiation kata twak gi jatend piny Kenya ma osenindo Mwai Kibaki, ne wantie kata kod Uhuru Kenyatta kod sani bende William Ruto, twak ma kamagi kadhi, iwacho ni juogi noyiero kendo siemo ne oganda luo ni waluru Raila Amolo Odinga. Toke mar nindo mar Raila Amolo Odinga, wanene yo machal nade jok mantiere kar kae, en juogi mosiemnwagi koso wadhi bedo ka oganda luo ng'a ahinya e kinde ni ma wantiere kae, nikech onge ng'ama osiemonwa ni ero luru ng'ani, ng'ama oyiero ng'ani mondo dhi olose lo joluo, ng'ama onego bed ting' ng'a ahinya yiero jok madhi e twak gi achiel kachiel. En ting' jopiny. Nikech juogi no to biro nang'o, juogi ma ji oteterego ni juogi ma dhi yieri oyieri nang'o. Juogi ng'ato yiero kata ng'ato South Nyanza, ochalo yiero kata ng'ato yo piny Baloya, kamano onyalo yiero kata ng'ato Siaya. Juogi to aneno ni jopiny monego ng'e ni mae ng'ama nyalo konyowa, nyalo telo na piny, nyalo negotiate-nwa kaluwore gi track record mar ng'atno. Okay, adwa miyi ranyisi. Kawuono dongo orengo lando Kisumo ni jugo oseyiere. Dang' itame. Oburu boselando ko ni jugo oseyiere. Dang' itamgi. Koro ji ariyo gi ng'ama dang' thegi ok jopiny. Ji ariyo gi duto nyatero wa twak? Ok nyal. Ng'ama koro igi kanyo, kae ma koro pogruok chak donjo ka jo siasa nitiere. Mano kore kama riwruoge mamoko ne kodonjo. Sasa ma siasa dhi negotiation, particularly jo siasa mochung' gi te, nikech ni refa bed na machiegni gi Raila. Condition ma gikwong gichiwo mesa. Ni confirm no ni wadok e positions wage koka dang' wawuo. Iwinja? Idwa ni wawuo ni wayini go wayini bel president wayini kwong inyiswa ni to positions mar ward rep bedo waka, mar MP bedo waka, mar senator bedo waka, mani condition mokwongo. To are you comfortable with condition? Nikech samoro ng'ama wacho mondo duoke ne ok oloso kata yo madhi dalane. Koro bedang' okel pogruok mitemo penjano. Omiyo an pod aduoki mana chien ni joma nyalo loso piny malosre maber kabisa gin joma nigi experience e sirkal, mosetiyo sirkal, gin ma ging'eyo ni Olkalao nigi tabu ni, Nyatike nigi tabu ni, Migori nigi tabu ni, Siaya nigi tabu ni. To koro gin e departments mopogore kata gin e ministries mopogore opogore. Nyaka jothurwa ma jo siasa te motelo mnwa mbele ka identify jogi makel gi machiegni. Ma samoro ka bura ni Kisumo to gin kanyo gi kitabu gi ndiko. Kowach ni bura dhi bedo Mombasa gin kitabu. Let me tell you, maybe oking'eyo, Okuyu gin smarter than us. Kata jo Lang'o Sade smarter than us. Gin gi joge gi matiyo sirkal. Ma ginyalo bedo kata i meli to giwuoyo. Ginyalo bedo kata i matatu niko to giwuoyo ka. Gin diga pinto. Ang'o ma dang' watim ka dareche di modo gara thurwa, gima ka modo gara thurwa. Onge. Ting'ini no semiwa positions ma very strategic. Mane nyalo turn around gima na matore Luo Nyanza. Very, very strategic. Achiel kuom gin finance. Ariyo en mafuta. Ibinja. Mane nyalo kawo kata ji madhi 10 kende to empower gi to Nyanza olokra kabisa. Mane weje duong' jariyo ka wacho niya, tiuru gi wiu. Kech moko nya wacho ni dhi kwal kata dhi tim kama kata dhi kony ng'ama kama. Okoni ti gi wiu mondo itim gima kama manyalo konyo piny. So pod aduoki mana chien ratego. Jaluo ok nyal sudo ka gigo korgi niya, it is all mine. Gini te mara. Nyaka ibed ng'ama pogo ne jowetegi mondo jowetegi ka odhi malo mondo piny olokre, mondo gimoro amora olokre piny. Ma mano gima nyalo bedo ni timore, ok en ni jotelo ma Kaluo onge sirkal. Gin e sirkal to moko ng'iyo mana ni an ayudo ang'o iye ka. Ok ami ng'at moro mantie. Joma nie sirkal ma samoro winjo maber bende luor. Kech kidhi ting'o lweti ni thup tigoyi. Isa ng'ambi kelo lweti idwa chung'. Ikelo lweti kama ilawri koda. Ng'ama go lwedo? Ok joma the settings. Okoro wawuone kara mana ng'ama chung' ng'ama telo kaka ward rep area no, kara mana MP area no, kara mana governor area no. Iwinja. Ok gidwar ng'ata mating'o wiye manyalo kelo gimoro manyalo kelo change. Ma mano imenyalo bedo ni ich lit. Iwacho ni that description maber. Mano